Mosebedo ka kwecho kendo nindo e geng apaya e chuny bomano. Apisas mag kaunti koni medruok margi e chuny boma Mombasa en achiel kuom gigo majiwo rochruok mag arita kwe. Nimar, moko kuomgi koni osebedo ka monjo kendo kwalo jopiny ei boma. Apedhano mane otelie kod apisa maduong' e migawo mar dongruok e kor gwenge ne otim nyaka e kuonde ma githoro pondoe to chutho makaburini ma Mbakarani kuma bende giloko karaduondegi kuondegi mag dak. Kaunti koni giseyango ni moko kuomgi gin mago mawuok e pinje mag libamba, omiyo gidwa ni gidog thuchegi kaeto mago maonge kod nyalo to inyalo manynegi gima ginyalo timo. Kitu tunafanya saa hizi, tunafanya mop up, tumepanga na police, National Police kuanzia saa hizi onwards ya kwamba tutaweza kuclear hii town, wale muggers na warobas, wale wana pickpockets ambao wamejaa Mombasa. Hatukuwa na changamoto kama hizi. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe na kila mtu awe ako huru, tuweze kukaa vizuri, wenye mabiashara zao wawe ako sawa. Timu yetu ya inspector iko imara na tunaweza kukafanya kazi na kwa Kombi area pamoja na National Police ambao tuko na relationship nzuri. Kwa hivyo kwa saa hizi tunahakikisha streets zetu zote, wale wamezoea kulalala barabarani, wale wametoka Tanzania, wale wametoka wapi, ama foreigners ni wengi ambao wako hapa ambao wanajifanya ni wale beggars. Hatutaki beggars barabarani, wala wale wenye kulala kwa ma graves, graveyards yetu. Hatutakubali mtu yote ambaye atakuwa akilala kule na kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe. Tumeona kuwa wamekuwa dhiki na wanasumbua watu, ambapo Mombasa tunajua ni mambo ni tourist.